Osudo nyime jotije mag Lake Agro ma ochung' ne weche mag pur mag niang' e puodho mar Thidhia Mayala e kaunti ma Siaya. Ne obago ng'anyo mamuol ka gikwedo telo mar kambino kaluwore ni jatelo margi ng'ado niang' kendo uso ne kambi mar sukari ma Kabras kapok otegno. Jotijego mane otelne gi jachung' margi Simon Obiel lero ni gitiyo e alwora ma ok ni kare ka jotelo ok ng'i ratich ka bende moko kuomgi ndiko jomoko nono e tich. Bende gilero ni degiher mondo migedo mar kambi maringo niang' otime puodhono kaluwore ni giuso tan maromo tipa 50 odiechieng' ka odiechieng' ne kambi mar Kabras. Turuaka investors osebiro to ntie ka investors osebiro to ntie ji mabiro to chamo pesa investor no to investor to adonga ka wan gi chandruok. Nyo wan gi kambi manyo biro ka kochakre Lake Basin of the Strabag bobiri Dominion bochopo samwan wango mzungu miluongo no Nev kwa chopo go iwinjruok mar tich to ko tich koro dhi maber ma osepidh niang' mang'eny ka kambi nyopong kan tie mindi manyon kamiluongo Ramar manyo tingo masin niang' mne Dominion owe kigero. What I can confirm is that you have presented your grievances, of which there are very many in the list. I think we'll go through the grievances and respond accordingly. For now, I think I don't have much to say because most of your grievances probably I might not be able to answer because our general man actually is not around today, and possibly when he comes back I think we'll get the answers to most of the grievances. Kwa de imbo mar Kenya nyakoro mga jonjo telo mawuok imbo mar piny